moko aya wabo mano gi wayudo ng'ama chodo luotefa wako yudo kendo gibika giler no nigi gitemo gi kakanye mana kaka wawinjo gi kawuok e kembe mamoko wach mogik manya bedo kar kanyo bende mangi medo kotenore kod wach ni bende an yud komi Michael mana kaka wache ka class ka class kata jofuate ng'ato nyaka yombi koro ero thure kindike oyombo in fact kane wan e primary yudo ka class moro ma jofuate jopuonj luongo ni class no to ne pek koro class ni pek Cleophas class ni pek kabisa nikech moro ka moro kuomgi dhi marach kabisa kindiki nigi wechene motame kabisa e security josomo kaka Brenda wacheno be for the first time chakre 1963 penj ne ogichiwo result marom nyaka ne Kenya chakre nyaka kawuono mopogore gi monon gi kaka result gimiyo ng'ata wrong result pok notimore Aisha Jumwa pok wanene kamoro amora kuwuoye migawo ma eneno other than kano inene mana arus moro komiel pok wanene kamoro amora kuwuoye wach migapeno Njeru oinga monge kata nyingeno ok nyaka range ni en jatend migawo marango Murkomen ema no wuoye masira mara pare motimore kata kawuono onge gima gitimo gite jatend ker luongo gi pile idhi dhawonegi chiemono kon gi ni kane jopiny nano jatend piny nowacho ni ministers nagi an owuon ang'eyo gik me ministry gi mohewogi nowacho kende en owuon kasto chako nolokogi igolo ng'ama ofuoka titero kocha ichako igolo makoni titero kocha en ni obiro chiewo obiro rito tara ng'eni chiemo obiro chiewo to samoro nyalo lokogi ma ji yud konyruok aya iro kama nae ka lokruok ma kamano bo chopo kare kata oyo koro watieko sani to ka watieko wach mogik mantiere kar ka mabende ayudo wach ma Sabina Shegen daer ni wamule matin to dakika achiel wapoge waduto paro mazimio ntiere godo makono Sabina Shegen mondo mi otim nade oduoko omenda mano oyudo kinde mane jaleg kweth